nitiere chenro ma odaruni kachiel nyakoro moge jwang' kawuok e kaunti ma Kisumu kapok oyueyo masani, mano kotenore kod chenro mar ik mar mosenindo Dickens Wasonga, jafwambo mane tiyo kod od fwambo notiyo kod od fwambo mar The Star, mano mar Radio Africa, nowito ngimane juma mokalo e kaunti ma Kisumu e apayano ma Kisumu kochomo Mamboleo e gino ma wachore mano e masira mar apaya. Ringre no osebedo kata kokal kwe funeral home mantiere mano ka gintiere kanyo e osiptal no mano mar Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. Ringre osechopo e kanisa mano ma St. Stephen's Cathedral e kaunti ma Kisumu Milimani, kendo kanye midhi timne alam makende kapok ogol ringre ma oter e kar kano kapok oter dalagi mano ka gintiere e aluora ma Sakwa Bondo. Mano Dickens Wasonga ringre no ochopo kar kacha. Jofwambo ochopo kar kanyo koro moga jwang' mar riwre kod anyuola, wede kod osiepe e kuyo makende mokwako aluora ma Kisumu. Dickens ne en jakom mar riwruog jofwambo matiyo e kaunti ma Kisumu, mano riwruok makelo kanyakla jofwambo matiyo e ute fwambo mopogore opogore. En kachiel koda ka joge kod anyuolane duto gintiere kar kanyo, kendo nyaka sani nyakoro moge jwang' nyasi mar alam dachakore ayanga bang' ka ringre osechopo mano e kanisa mar St. Stephen Cathedral, mano ma kanisa ma ACK mantiere Milimani, kendo ringre nitie kar kanyo angole kinde moro amora machakre sani, kendo rwake i kanisa kama idhi timne alam ma kamano. Jofwambo mawuok e kaunti ma Kisumu kod aluora mare bende osechopo kar kanyo ka gimedo mana nyiso kuyo maggi kachiel koda ka ginyiso kuyo margi kachiel koda ka anyuola mano mar Dickens Wasonga. Mano timore kata jumbe mokalo e aluora ma Kisumu e apayano ma Mamboleo kadonjo e boma ma Kisumu, mano masira ma apaya mano we kanyo kothogi kanyo kanyuola mare osebedo kanyo ka dhi nyime kod chenro mag chano ik magi. Jofwambo mopogore opogore ntiere kar kanyo, kendo ang' watudre kodgi achiel kachiel. Millicent Adhiambo ntiere kanye kaunti ma Kisumu, kendo ang'eni kinde moro amora kachako sani ang' wayudane thuolo mar tudre kode achiel kachiel. Okonwa ni chenro mamoko gin magi. Wede osiepe kachiel koda ka jogo mantiere aluora ma Kisumu ting'o jofwambo gi keyo mawuok e kuonde mopogore opogore osechopo. Jodolo e kanisa mar Anglican mano mantiere kacha e kaunti ma Kisumu, ahinya e kanisa no mano mar St. Stephen's ACK Cathedral, bade ma Kisumu mano Milimani, kanye kama alamno itime. Irwako ringre e kanisa achiel kachiel. Ang'eni wakoni mathoth matimore kar kanyo kasano dong' dakika 2 to romo saa 4:30 mar okinyi ma kawuono. Wede osiepe kachiel kod jogo matiyo kanye kaunti gin jogo mochopo kar kanyo mar neno ne dieri Dickens Wasonga oyudo kopo mare mogik e yo makare. Ka jofwambo bende mosechopo kar kanyo wamedo mana oro ote mag lit gi kuyo ne anyuola e kinde ma Dickens Wasonga bende koro chako wuoth mare e kopo mare mogik kanyuola, wede kod osiepe duto semolo kar kanyo mar chiwo luor mar mogik ka alamno dhi bedo kanyo kachakre e kinde mabiro. Ang' wakoni mathoth nyakwara moge jwang' kotenore kod wechego duto mana kaka wamedo yudogi achiel kachiel mano ka intiere kodgi kanyo. Eno kanisa e ero oganda donjo, anyuola osechopo, kendo sani ang' wayud thuolo kata mar winjo ane gigo mabedo kanyo katimore. Jofwambo magwa ntiere oko kanyo, kendo ang' watudre kodgi achiel kachiel gikonwane ni gin gik mage ma timore kanyo e kaunti ma Kisumu odiochieng'ni ma kawuono. Koro moge jwang' wan gi jofwambo mantiere kanyo, jopicha, jogo mosechopo kanyo mar konyo anyuola e kopo mogik mar Dickens Wasonga. Watudre kodgi achiel kachiel, kata jogo ma bende ntiere kar kanyo e kaunti ma Kisumu, wede kod osiepe e kindegi mag kuyo machalo kamano. Wariwre kodgi kata jofwambo mantiere counties mamoko, jofwambo mamoko mantiere oko ma Kisumu,
bende riwre kodgi e kuyo machalo koda mano. Nyasaye oket chunye kamokwe. Mano Dickens Wasonga kaachiel koda ka jowetegi mamoko mapontiere kar kanyo, achiel kachiel ka wanyalo yudo gi achiel, wanyalo yudo duol mantiere kanyo e kaunti ma Kisumu mondo mi ang' wayudane wawinjgi ane achiel kachiel ni gin gik mage matimore kar kanyo nyakora moge jwang'a wakoni mane kinde mabiro. Wanyalo winjane chal mar wach sani kantiere kaunti ma Kisumu. Jofwambo nitiere kendo wamedo mana kwayogi gibed kod chuny mahore e kindegi. Dickens Wasonga wamedo lemo ne Nyasaye oket chunye kamoko jofwambo sechopo kar kanyo mopogore opogore, wamedo maneno kanyo la donjo, waneno joge
ma opogore mano bedo kata kotiyo godo e ute fwambo mosebedo kata ka otiye. Waneno jogo ma bende oseyuoro kar kanyo, wamedo mana lemonegi mondo mi gichopi gibed kodgi achiel kaachiel koda ka safar maponje mbelegi ka gichomo kaunti ma Siaya, kaunti ma Bondo e gwenge Masakwa, kama kopo mare ne timre odiochieng'no makiny. Wadhi bedo ka wakoni achiel kachiel gin gik mage matimore kar kacha. Dakika osekalo 35 tok saa 4 mar okinyi ma kawuono. Wamedo mana koni wechego matimore achiel kachiel matimore e counties wa okinyi ma kawuono. Mano e kinde ma gigo bende biro achiel kachiel. Nyakwara Muge Jwang' ka wantiere kodi, mano kokalo e mbui magwa mag Ramogi TV. Duto inyalo yude e lendo machalo kama. Lendo mabiro ni achiel kachiel odiochieng'ni ma kawuono, mano ka wamedo mana koni chenro mopogore opogore. Nyakwara Muge Jwang' mondo mi wakoni Dickens Wasonga ne owito ngimane e yorno mano mar masira mar apaya mano timore kacha apaya ma Kisumu, alwora ma Mamboleo, tarik 26 dwe mar achiel okinyi, mane obwogo ute fwambo mopogore opogore. Ahinya od fwambo no mano mar Radio Africa, kama nondike gazet mano mar The Star. Ama bende Nyakwara Muge Jwang' nyaka chop sani weche mapod nitiere ni oganda mathoth dhi yuoro liel machalo kamano, liel Dickens Wasonga odiochieng'no makiny. Jofwambo bende dhi bedo kar kanyo kode, mosebedo kode are odiochieng' mokwongo nyaka odiochieng' ma kawuono ka koro gibiro achiel kachiel. Nyakwara Muge Jwang' mago ang' wakoni kotenore kod